Ero kama na inya haparo ni wach milose bende ni wach ma walose mwalimu Ada nikech weche mag cluster retooling learning to learn wacho ni japuonj puonjore to puonjo jopuonjre bende puonjore ir japuonj ma puonjore dimed mane ma dimed anyalo mana medo ni anyalo medo ariyo pod wapuonjore pod wadhi mbele mokwongo nitie gimoluongo ni policy and legal framework onego bed ni sirikal onego los kendo basic education act manyien mopogre gi macha nikech JSS wani en bridge en okang mopogo primary to gi senior ngini secondary onge tinde Sharon tinde en senior school koro framework ni mae tij sirikal monego bed ni loso mondo beda gi category mwang'e ni magi skund cha en junior skund cha en primary and then jonyuol bende community sensitization nawacho ni gini chalo kit kendo kiti adek wawacho kama giwini japuonj wadwa ng'eni mai mana jopuonje ma pod wa involve gi nyathi janyuol ng'eni pod onge ka nyaka wachak loso onge kamoro amora mwaseluonge janyuol koro nego bed ni sirikal bende watimo community sensitization mondo wami jonyuol bende ong'e kaka wapuonjogi kaka nyithindgi timo mondo wa reduce confusion wa reduce achiedh nade manyalo yudo wa mbele janyuol pod ok waketo kata mane picture nyaka wachak loso ng'ini janyuol kama nitie kia ni te nade to dhi nade koro japuonj magitieko JS ni koro gidhi kanye skunde gi jonyuol dwaro select ng'ini machan wang'eni wa select national wan gi county kamano sani gigo onge Sharon gik moko lokore emomiyo kaka nyawadwa wacho wini learning to learn migepe gi sirikal onego miwa thuolo mathoth mondo watim kata sensitization ne jonyuol kaka sanana ne private winya duoko mos nikech anjoga madhi timo KJSEA an gi nyithindo 50 man is easy to handle mia law mana mia atimo ne mos kabisa nikech mane momiyo wacho sirikal opogre gi private kamano koro onego bed ni sirikal obed gi community sensitization to abed gi policy and legal framework kikwa riu gigi wanjaore waduodore kate otich ka anja puonjan kae mai ja prime one staff machiel timetable mana kaka wino wachonwa oken gi mosebedonwa mayot nyathi bendo kone ni osudo skul ni mosebete sani higni 12 skul achiel dong uniform giloko lakini gate en achiel uwuotho together gi nyithi moko mane classes matino kuchopo gate kor kupogoru chonchano wang'eyo ni ating'o sanduku adhi skul moro mopogore ing'eyo kisechopo class 8 ineno kidhi mbele kamano sadi neno parmana ka penj bene no sebedo faded out ramna KCP kanuse rumo sani mana penj mamoko koro aneno ni government onego watem kabisa ne wachako ng'wech no kwa chako ng'wech maber koro sani ka waneno gigi to joma winjo mapek en wan jopuonj to gi janyuol iparo kama ni japuonjre bende winjo matek nikech japuonjre bende subjects gina di mosomo nikech subjects don't know ka bende ng'eny japuonjre koting'o bag pod en gi projects e kind mamoko koro oriwo japuonjre gi janyuol and then gimachielo Sharon onge ginene learning resources onge wadwaro lab kae ma wan gi ICT wan gi pre-technical subjects madwaro real experiments tido ka school onge gi lab school onge gi space koro seche mi onge space no onge kaka inyalo chako dwaro ni dhi ng'iew ang'o material miketo kanyo nikech idwa kete kanye Sharon to jogi dwaro practical magi gin practical subjects madwaro lab dwaro gik makamano sanitation be onge mang'eny iyudo ka nyithindo pod ni mana kacha inigedo king'eni en primary setup koro nyithindo medore onge kaka inyalo choro cho mondo bed maduong idwa choro tap mondo bed mang'eny gika gin mana kamacha but koro population obedo mang'eny koro mago gin challenges ma wayudo ahinya ng'eni challenges awini gini ma koro winjo